anie kind ODM to gi Kenya Kwanza nitiere implications mang'eny nikech chuno mokwongo ni koro ODM nyaka koro donje sirikal to sirikal samoro jabedo gi chuodho mang'eny inyalo paro ka handshake manomieno jakom chuodho maka jakom wuok oko ne dhi timo campaign chuodho mane nie sirikal machon mar Uhuru Kenyatta ma Jubilee ema ne miene kendo joma ne nie sirikal wuon ka William Ruto mane jalup ker dierego ema ne miene chuodho ne sirikal ni ok ti maber sirikal ni ema miyo sani ngima ohidho malo sani bweko mogo sechopo siling 250 mano e chuodho mane mieno jakom jakom ko nie sirikal koro sani nyaka bed motang' nikech wacho gan ka thuolo sekai next time kada kineno gimoro machal gi thuol itanga mane maparo kama jakom oyudre nikech noting'o sigo mar Uhuru Kenyatta sigo mane ok nyalo ting' sani en adiera ni nitiere jo Kenya moko mor gi sirikal William Ruto koro jakom donjo kanyo basan kod coalition agreement mano nyiso no dhi on gigo duto ma jopiny okudwa kuom sirikal mar William Ruto to mamit kendo en ni sano be ni donje mana ka Fredo wacho ni ka wecho biro matek nino ga jopiny itemo dhiro gini to neno kok sudi ti wuok iwacho na an na donjo kae mana mag wuoyi gik moko manye gi wacho ka mag ng'anyo abduction go magi manwa dhi timo to tamore unoga pod go imomiwa wuok en ikete ngene political deals gi nikech Ruto ok en ng'ama wende siasa en ng'ama osebede siasa ko ng'eyo maber koro bende ok onyal donja ire ni idwa donjo kode e deal tikia kwano mo bende ogoyo kodi nikech besa ng'eni mane siasa igo kodi kwano to en bende ogo kodi kwano koro ogo kwano gi jakom be nyako kodi kwano ero kamane abro biro ire Ken Mugage Fred kendo